Wan guru mbi. Wechene. Nyakulo ni nyakwalelena. Jaber machono tiyama sani. Okay. Dawa mane dayo mane werigo. Dawa ne dayo. Ingene jaban tik chimoro. Dawa no timo gimore gweng. Mawia puku wilgo nyaka sani. Ine mawinji. Kaka kuru Friday ungiro risoni. Nenti chareyo. Tuesday. Tuesday chiraero. To rodisio moro ne donjo. To dawa no dhi chiro. Noero ka dhiaero sana, noero ka dhiaero every Tuesday. Keo noero ondilo. Ng'aka nodhi ka ondilo moko aero. Mose nyumemo. Wach mar ondilo no kano sedhi adhi aero ching tich ariyo chiro. Ching chiro tich ariyo. Koro dawa sedhi aero, koro bet piny. Oka ondilo. Kose ka ondilo to neno ka gari moro mar rodisio donjo. Dalo ko osomo nenti. Dirigo siogo nentie. To gi utina no kama koro nyogolo thuma ngufu ne ng'eny. Koro thumu tino pange lim na kapok owuoka. Utino mane? Mar madha nyaka. Masa nyaka nyacha. No kapare nyalimo. Moro mane penjo ni masa nyaka nyacha. No kapare nyalimo. Koro ing'e dawa. Oluongo mine mondo mine odhi omiel malo kata cha mondo yud sawadi. To mine wigi kuot. Kanyo na yigo gelena nyachilo. Wich kuot moro madonjo kuom mine ni. Ne onge kuom. Okay. Koro iwacho ni ng'ama nyalo miel. Ing'e gima nichiwo? Nichiwo? Mkate gi soda. Mkate gi soda. Ng'ama nyalo miel molo mine te e aero ka. Oidh malo ka. Oidh wilori. Okay. Awinji. Ne gidhi gi jaduong' Ochola gi Ndiga. Dine go ero ni dhi gi Ndiga. Kono jaduong' ni ket Ndiga bathe. Ndiga bathe mati. Wenyero. Awinji. No makani asero kama dhi. Gima wacho ni ang'eyo wenyero. Aleng. Pinge dawa no idho wi lori. Otingo lwete. Otingo lwete. To kone ni kuja. Kuja. To nyachilo bing'e kaka en ng'ama ne tayo go wang'e. Ng'eny ne en mana kiboska. Ta bet ne charo wang'gi got ka ta charo wang'. Odhi. Bing'e dawa no mielo gino makwarwa no we kanyo kaka ndiko gik modhi. Omielo. Style momielo go mane wi lori kende. Kwaruko nao. Kwarwa no kuwuoyo onge gimo penjo dawa nyako thodhi to. No lega. Ole lena berino jagre magano. Magano chalo kyake. En wiye mochuoga to kirogo. Gima time to kowachi. Gima time to kowachi. Ongiyo nyako no. To chuo wiye piny. Kono no ka odano biro. Otimo ma wiye kama. Ochako ng'iye. Ong'iye kama. Ogo ma wiye kama to chako chuo wiye piny.